wuoke koso nego bed ni giketo mbele dwaro mar jopiny. Joyce kadwa wacho maler, wach ni en gima onego bed ni odhi nyaka kaka judiciary bende ringo. Tiende ni nitiere kaka opog migepe mag sirkal. Nitiere bunge, wantiere gi kar ker, to kendo wan gi judiciary. Nitiere gima omiyo nopog gi mobedo kamano. Nitiere gima iluongo ni independence mar kipengele ka kipengele. Onego bed ni bunge kose yieri, to be gima omiyo iyieri gi jopiny, momiyo iteri ne jopiny mondo dhi oyieri, en ni mondo koro idhi tero gima jopiny mano oyieri ka dwaro. Ok iter gima ng'at machielo chako koni. Ok onyiso ni ka idonje party to koro obwongoni koro iweyo ichako tiyo gi mar party. Nyaka iti gi obwongoni, to obwongoni ni gimoro amora midhi decide en gima nyaka bed influence gi gima jopiny wacho. Koro nyaka ikuong idhi iwinj gima jopiny wacho, to gima giwachono ema in koro ibiro time bunge. Koro kata king'iyo Mheshimiwa Muthoni wa Muchomba, gima nomiyo embe noloko pache, ne odhi e ground, to ji e ground nokone ni gin wach mar housing ni ok gidwar. Koro ema en okelo pach jopiny manoyiere. Koro mane kaka onego bedi. Ato kaluwore kod chik onego bed ni time yo machalo na, nikech kaluwore kod kaka dono ng'ado bura makamano, wacho ni kabedo onego bed ni ochungi chenro mar ng'ado mano osara 1.5% mar osara mar jotije monego bed ni ng'ado mondo dhi e chenro makamago. Aneno ka Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nyaka gibi gi kal chik makamano kata tek kata yot. Kata kamano nowacho ni ok odwa tiyo kod